Kalau nyaka dhi nyime ma onge lokrok moro amora. Mabiro e kinde ma IEBC igeno ni dhi golo chung' margi chieng' wuok tich juma manyien. Is Owino, Ramogi TV, Lavington, Nairobi. Tende ODM osingo timo welo ma oyanga ma ok dewa ng'ato motelo yiero maduong' mabiro. Kamano bende gijiwo oganda Luo mondo kaw ombulu mondo ODM obed kod ombulu mathoth manyalo miyo giyud pok maber ka gidhi winjruok kod UDA loso piny owacho yiero mar higa ma 2027. Jotend ODM kawo teko jakom mar ODM e kinje mag Gladys Wanga ne odhi nyime kod chenro mar jolonweng'o mag rowere e yor Harambee ma bende neno kaka empowerment kane gigoyo tach e Kachbon Marongo e kaunti no Migori. E kinde nyasi jotend ODM ne osingo mar neno ni welo mar ODM moto ni yiero maduong' mar higa 2027 odhi bedo mano motime yo mar ratiro maonge dewa ng'ata. Temo chung wamigi level playing field mondo mi ng'ato ka ng'ato bed gi thuolo mar tiyo gi chama, mondo bed gi thuolo mar wuotho gi chama, nyaka chama yier candidate mare e yiero manyien. Wan kaka jo party wabiro dhie nomination mokue, nomination motimore nade. Akwayo jorongo duto te waduoguru temperature piny mondo koluong nomination ng'ato gi ng'ate aeto wayudo ng'ama watimo nade. Kachoka ko kura Rongo, ananyama na lamo ne Rongo, ni jorongo Nyasaye otelnu uyier jatelo ma une mudwaro. Gavana ma Homa Bay kendo jakom mar ODM Kenya mangima Gladys Wanga ne wan jopiny ema biro yiero jogo madhi ting'o tiko mar ODM e yiero mabiro. Ng'ato ka ng'ato wuo gi jopiny mondo wadhi wabed gi nominations ma free, fair, transparent, mondo ng'ama nigi jopiny ema sane koromo to mi ticket mondo dhigo mondo chung'go kaka candidate mar ODM. Jotelo gi mag ODM bende ne okwajo kanyogo mag ODM mondo koro obed kod riwruok kendo kik gibed kod ywaruok e weche mag telo e duond burani. Mondo nyis jorongo temanika an be wuon an gi party mara mar ODM do kamano koro mano issue manika party leaders eneno gino niro wan gi officers adi jakom mar chama nyaka nyisu ni jakom mar chama Marongo ma nyinge ondiki kendo ni Orange House iluongo ni Maxwell. Mama imiyo gadieri kendo isetemo mondo iriw ODM obed gimoro achiel. Kech ka kwariwore wabedo gimoro achiel to kogik yiero ma 2027 ni inyalo dhi e yiero no kichwanyori aeto duoko muwuok kanyo be nyalo chwanyi. Doge kamano. Kaka yo mar ikruok ne yiero mar higa 2027 jokanyogi mag ODM kotel ko jakom mar Gladys Wanga ne okono jokanyogo mag ODM ni koro kaw ombulu mathoth. Sani yiero nyaka nye wachak kaw kura wachopo 2.4 million. Wadwa ni wachop 3.5 million. To nitie ji 1 million e ithurwa kama nigi kipande to pare ni poko kaw kura. Demonstration has assisted these people obtain a new constitution. Demonstrations osemiyowa gimiluongo ni ugatuzi. Demonstration koro we are only going to demonstrate with our votes mondo wayier jogo mwadwaro ei ODM ka. Giwach ni ODM nyalo mana bedo kod pok maber ka gidhi winjruok mar siasa kod UDA ma otelo ni yiero maduong' ka gintiere kod kura mathoth. Kadipo ni wadhi e winjruok gi chama mar UDA e negotiation to wan kaka ODM ka UDA okaw kom mamalo to maluwe ODM kaw. Akoganda Luo ni nyaka wakaw ombulu. George Juma, Ramogi TV, Migori. Thuolo manok mar pimo tuo mar kansa, nengo mamalo mar thieth kanyakla kod ng'eyo manok ewi tuo kansa gimeo kuom gigo mamedo kwan tho mag joma nigi tuo kansa e pacho ka. Ma oyangi kin nyasi mar ringo higni 15 mar Africa Cancer Foundation kama jokanya sekta mar thieth oyupimo mondo kanyakla kod chwalo thieth moyiedhi machiegni gi oganda. Dalento Uma miyoler.